okinyi saa 12 chakre saa 11 nyaka saa 12 okinyi nobed liet ma ok konyo. Bas kwaringo kanyo wadhi nyaka kumiluongo ni Masara to koro wayudo ni onyono 90%. Ya, 90%. Manyiso ni kiny nobed gi kodh ajiki maonge chodo nyaka gimoro saa 11 odhiambo. Kiny nobed gi kodh ajiki tok mano kiny nobed gi ang'wengo momake mokonen. Anyway, by the way, waringo matek wadhi nyaka Nyateke. Nyateke wayudo ken 0.3%. Manyiso ni Nyateke ka kiny nobed gi ang'wengo gi koth. Nyikwara bura kiny nobed gi ang'wengo gi koth to tok mano gimoro saa 11 kiny nobed gi chieng' makwar ma kiny ji noring maponde ot. Joma wiye gidonge ma bas kao kamano to wadhi nyaka waringo ng'weche wadonjo Ayego. Ayego wayudo konyono 77%. Manyiso ni kiny nobed gi koyo mang'ich dhi chakre saa 10 odhiambo nyaka saa 2 otieno. Kiny nobed gi koyo motimore nade mang'ich dhi. Bas kanyo waringo wahaye kendo wadhi nyaka Nyakweri. Nyakweri onyono 33%. Kwana tamalo 33. Oidho to Nyakweri ka kiny nobed gi chieng' saa 12 okinyi chieng' maweng'o ha. Kiny nobed gi chieng' maweng'o ha. To koromo saa 9 to kiny nobed gi koyo gang'wengo nyaka saa 11 odhiambo. Ka waringo wasudo wadonjo Lwanda Konyango wayudo ni onyono 57%. Kwana tamalo 50. Ma kiny nobed gi liet gokinyi to ka gik saa 9 to bedo gi koth gang'wengo nyaka saa 11 tok saa 11 to koro bedo gi liet nyaka saa 3 otieno. Bas kanyo kwaringo wae wanyono Sori koro en 60%. Ya, kwana tamalo 60. 60. Ma kiny wayudo ni kiny nobed gi koyo gang'wengo tok mano kiny nobed gi nyidho nyaka piny rum. Ya, nyaka piny rum. To kiridori piny ka idonjo Sori kanyo kiridori piny kanyo nitiere mama moro tedo Edo sow ka. Tedo fulu iluongo ni Mino Nyoso. Mino Nyoso matindo tedo fulu kanyo ma ole chak ma kichamo gi kuon kobali. Binge kuon kobali. Kichamo gi kuon kobali nyathiwa iweni nitiere gimoro michake paro kendo. Koro apuoya mar chake mikao tiolo tichame rabuon timodhe pi mang'ich timori nade. Idonjo mainindo. Bas ka duoko gini ne osiepna ni mane miyo ulendo niluongo ni ochong'a ma kotho to ji ok cham omena. Koro akao nono gigi te aduoko ne osiepa. Thank you. Thank you my friend. Bas gisani wadwa chaka kendo kachiel an gi nyinga giluongo no omena makotho tichamo. Wadwa yudo nengo chiemo e chiro mar amidi mano kiny. Kachako gi ring'o yani dhiang' gi nyimbi gi matumbo. Ring'o kiny usi nengo mar kilo achiel idhi usi nengo mar siling 150. Ya, mano ring'o kilo adi? Kilo achiel. Mano usi ni dhiang' mzima. Mano dhiang' full. Roiko malungo chiemo maketo chiemo bedo mamili. Maduore gi sup. Maduore gi sup no. Arofu. Kiny usi nengo mar siling 30. Roiko. Kare. Bang'e no kiny dania kiny. Dania. Ming'olo. Kiny ne ng'olnigo ka yiwech. Nengo machakre siling 5. Oringa di. 5. Mano nengo dania olwar Roiko idho. Som ne machielo. Alot Bo kunde. Bo kiny ne twenigo. Kunde. Twe nang'o? Kiny ne twenigo chakre siling 15. Mano bech kunde oidho. Mano kunde oidho. Bo. Omena gorogoro. Le matindo. Pesa di. 100. 100 shillings. Nyasachiel oidho. Omena oidho. Matiel nigo. Mano omena oidho. Mani miyo kosedond wiye. Mong'ade mowiti. Wang'e onge. Somna gimachielo. Nyanya. Malungo mangrado no giru. Adek 20. Adek 20. Ariyo adek 20. Ai. Otungu nyang'ina. Marom gadong. Kama. Adi. Nyang'ina. Ariyo. Kini usi nengo mar siling 10. Wala. Ariyo kama. Marom gadong. Siling 10. Osomna saumu. Kitungu saumu. Ine twinigo yue. Wololo. Maki yete go chongi piny. Nengo mar siling 35. Mano manyiso ni kiny chira mede. Mit mang'eny. Yom maratari. Dek minyuando. Youth. Nengo mar siling 50. Wololo. Amidi kinyo kethore. Bang'e no chak
chak chak michwade wiye michwade wi dek mikwe wi dek ringadi kimbo 25 ai matumbo diel ok awinjo kisomo na matumbo diel no ok nyal koso oringadi nus kilo siling 36 mayo winje wachno kaka chalo amidi chira midi kiny okethore nyathiwa gisani koriti uru an mane kelo ni lendo mag chiemo omena makotho tichamo mano aninga mano tenore kode iluonga ni ochonga makotho to jok chamo no